Tok puodhe kod od bura mamalo wang duto koro keti kuom jakom manyien mar duol ma kedo gi mibadhi EACC mano David Oginde e kedo gi mibadhi motimo newe pacho ka koka okomno ayanga. Jaod bura mamboni Erastus Kivasu wacho ni puodho Oginde nyiso ni jaod bura nigi yie kode ni obiro kedo gi mibadhi ka koro gikwaye mondo chop kare geno margi. Kivasu ne loso e skund primar mamboni e kinde nyasi mar iko Tabitha Mithuka ma en wat gi jaloso elo EACC Eric Ngumbi. Chieng' tich ang'wen od bura mamalo nopuodho welo mar Laktar Oginde ka koro rito chamo muma mar apisi. Bishop Oginde kao karak Bishop Eliud Bukala motieko kindene mag tich. Dr. David Oginde ndio hawe chairman wa Ethics and Anti-Corruption Commission. Tunamtakia mema. We hope he is going to finish up the corruption that has been in this country. Without corruption, this country can go far. With corruption, this country can't go anywhere. So it is now his duty to go to the devolved offices, to go to the national offices and clean. Ramogi